bende chik oyiene obila donjore kod weche mag yiero nikech gima waneno sani en ni police interfere with the electoral process. Nyinga en Mr. Tom Nalo owacho ni ne gwenge mag Muhoroni sub county Kisumu county. Chik oyiene obila donjore weche mag yiero. To chik oyiene obila nono gima ok kare kaluwore gi chik. Sama ng'ato donjo kawane ni ya Victor. Stickers ka gin gik miluongo ni electoral material. Kawane ni ne gidonje airport kacha kaka ng'ano biro kodgi modonje taxi to kodonje taxi to kwale e taxi no. Jo IBC ne dhi wacho nang'o? Police olingo kochiwo security ne mwandu mideo mag yiero. Koro police penjo to dak nung'iso ni gik makamagi biro mondo wachiw arita mowinjore. Sama ng'ato donje Kenya ka gi passport ma ok kare, chik